Erokamano kuom keto Ramogi TV kama koro kidieny mar ariyo mar chenro mar duol ma kama wabet e piny twagoyo mbaka e weche ma osebedo katimore e piny. Kachiel kuomgi en duoko mar penj noduogo. An kaendi gi jagoro maduong' mar Kupet luonga Akello Misori. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi mwalimu. Erokamano ahinya kuom luonga mondo aduogo wuok. King'iyo duoko mar penj manowuok, jopuonjre notimo maber koso marach? Jopuonje otimo maber. Nikech lwasi magitiye en lwasi ma ok ber ahinya. Kaluwore gi kochakore 2021, 2022, 2023. Ng'eni lwasi mar somo nokethore nikech Covid. To skundewa mang'eny bende ma kaluo kocha kata magi Kenya mang'eny gin skunde ma ok nigi jopuonj moromo. Gin gi lwasi magipuonje be ok ber ahinya. Nyithindo ma bende giyudo ok nyithindo motegno ahinya. Koro kineno kaka performance otimore, ineno ka performance motimore en performance penj otim maber ahinya e skunde ma extra county to gi national schools. Gin gi post grades moko machalo ka grade A. Ineno ka giwacho ni national schools ogolo grade A 800. Mano to grade A ne en 1,216. Koro nyisi ni modong' kanyendo koro opogi e sikunde ma county, extra county to gi sub county. Kata ineno ka subjects machalo kaka physics, mathematics, chemistry ok otim maber ahinya moloyo to sikunde mana giwacho ni gin sub county schools. Ang'o miyo mano timore? Iyudo ka sikundego iyudo ka jopuonj samoro onge mapuonjo subjects machalo kaka mag chemistry go. Nyithindo onge gi foundation malong'o. Kata mar ariyo iyudo ka facilities mantiere minyalo timgo science gin facilities morem. Iyudo ka laboratory onge. Nyithindo moko timo penj ka gineno laboratory equipment for the first time sama gitim penj. Gik machalo kamano gin gibuogo results. Koro kan ng'iyo to aneno ni results ni reflect mana ni jopuonje motiyo matek ahinya. To kendo nyithindo bende manocha ne giyudo botemo kar ma ginyalo. Ma ok ni king'iyo to ok ni nyithinde moko tegno makare.